Sani bende poda kelo penjo mathoth. Ang'o mnyalo nyiso sirkal ewi arita mar jotelo e rang'iny machal kamano, kata obedo ni en jaod bura, kata ok en senator, kata ok en MCA, kata mana ng'ata ma osechopo e rang'iny machal kamano e kind oganda? Jatelo moyier gombulu ma o campaign moyudo kom mobede bunge ma jatelo monego riti. Omiyo en dok chien nikech kawuono en Ong'ondo Were, kinyen ng'a onego sirikal machiwo arita kotel nigi jowa mantiere security apparatus onego gitim matek mondo gijiw arita sana ne jowa maniyo e okang' manyime. Sama na yudo thuolo madhi Nairobi Hospital, kata bang'e wadhi Lina, dhi kanya tayudo kogeng' ne ji. To nikech sucha ni en sura midewo, koro ne bet ne giyawo koro mata jombo tawe odonji. Koro kadhi kacha to naneno ka piny olokore, inyalo chayo telo ni tin. To naneno ka to kata gima notimre ne Mheshimiwa Ong'ondo Were mowito ngimane ni nomiyo security apparatus madongo ma Kenya ka noyuoro. Ma penjore ni to kare nitiere gima maling'ling mok wang'eyo ma samoro kwanyalo kawo mwami manani to piny bedo makare. Koro mondo kwa jowa matelo ne weche mag arita gimed arita ne jowa mani okang' manyime. Bang'e ne mano jowa marito waheshimiwa nego gidhi e training from time to time. Ido ka course kaka ne Magina Jamuchore kacha ng'atwa mane nitie chien kacha ne onge kata gi nafas mar bolo mare mondo mi otigo. Koro wadhi defensive type of training mondo jowa obed gi thuolo maber marito jotelo. Kik obeda ni samoro ka jatelo bedo mbele kaka jatelo bedo mbele cha to jorit ne machien oyawo weche mag social media. Koro mar samoro gine TikTok, samoro gine Facebook, yodech. Koro wamedu okang' maber mar rito chiwo arita ne jowa momi mandate gombulu. Kamano. Yes. In ng'at ma osebedo kod duol kar chung'o bura ma Kasipul.